19 kane abedo hosted ka. Yes. E weche mag the state of the nation of the economy. Nanga ka uthuolo ni mar moso nyikwa Ramogi ni oimore uru kumora mora mauntiere. En thuolo maber ahinya e 2025 ka mondo mi wapor wach waneto wasewuotho machal nade. Yes. Yuto wachal nade Nyanza, to wadhi wan kanye, to wadwa dhi kanye, to wan gang'o madwa terwa kuma wadwa dhieno. Apani ma wach maduong' ahinya neno kata ka Nyanza Professionals mana achiel kuomgi nyocha noloso International Investment Conference ma neno ka Deputy President nyodhi oyawa yanga kendo neno ka jotendwa nyobedo dala mar Kisumu Siala Resort. Ma en mana achiel kuom budho kata romo ma conferences dwe mar 2 higa mokalo no kane waloso moro Homa Bay maduong' ahinya chakre the second patch of devolution yapani nyawang'aya kuom governors auchiel gi manyoloso. Kendo sani aneno Siaya be lose kaine poka wuok e Chamber of Commerce naromo gi jo Siaya mamiyo gi framework kako oningo gilosi. George but oningo dhi record ni investment conferences nyaka ne devolution nyuol. Yes. 2013. Aninga no kongoloso the first concept. Mama no ne watemo kawa pilot mechekos aito wadhi Busia 2016. By time of the election wasetimo around I would say around 18 investment conferences in Kenya, county based. Kejanya paro watimo Taita Taveta, watimo Meru, watimo Nakuru, watimo Trans Nzoia, watimo Bungoma, watimo Kisii. There are several. Yes. Several. Watimo Narok, watimo Baringo, watimo Kwale, watimo Kilifi, watimo Turkana, several counties. Omiangeyo meaningful investment conference, gimoningo team, to gimoko timore maber gi kaka follow up oningo team. In jalonye gigi. Yes. Kendo ikwano counties magigi osetimore. Yes. Chini apaga boro kaka Yes. iwache. Yes. Assessment. Kinono kwano kata koro kinono duoko margi. Yes. Inyalo miyo gi ewi 10. But mano penjo malong'o kabisa. Gima timore e counties wa. Momiyo danga wach ni meaningful investment poko bedo reales poko wayudo. Nikech ang'eyo kuom counties go ang'eyo at least projects 2-3 mano chako ng'wech mabedhi mbele. Gin weche auchiel mapok watime yo maber. Ginang'o gini? Ing'eyo ni George, the way kako chumi ringo wa joma olonye weche mag ochumi. Uchumi nigi cycles auchiel. Achiel kuom giluongo ni savings. Mar ariyo en investment. Kungo gi keto mwandu. Keto gi mwandu. Mar ariyo en investment. Yes. Nyaka kori com savings. Yes. Mar adek en production. Kisetimo production nitie gima waluongo ni output. Koro gimiyudo tok chuoyo pesa kata mwandu manin godo cha. Samisea output koro ing'iyo gima waluongo ni income. Aeti dhie expenditure. Ang'o madonjo ni? Madonjo ni koro king'iyo ni mage madwa golo katiyo. Mage madwa golo kitiyo godo. To gi ere kaka mise miketo machako ywayo jo investors miyudo locally mwaluongo domestic investors to gi foreign investors. Nyadi ng'eny ajakono jotendwa kane atimoga gimoro investment conference kama atimo gimoro ni portfolio matchmaking. Watimo gimiluongo ni investment opportunities profiling. We profile kane neno ma Homa Bay mana watimo last year. Negi loso booklet. Teni George kobedo Mombasa kata kibedo UAE tidwa biro timo gimoro Homa Bay to kochuno ni nyaka ibed kod go kod gibura. Ing'iyo the investment profile based on the comparative and competitive advantage mar county no. Koro ing'iyo ni ka water ang'o magidware water to incentive mane magiketo ne investor mabiro. Koro gimose bedo ka felo counties wa en namba achiel en ni plans malongo kata keto chenro makare mar investor attraction and retention.
chani mang de lok no nango gima yuayo jaket mwandu gi gima miyo ket mwandu bro yiero mondo osika en ka biro bedo madang mi se madang kete ni neno ka honorable CS cabinet secretary mar treasury John Mbadi kanyo golo a speech an nya onge siala but I've been following it asebedo kalowe machiegni kanyo golo a speech o wacho ni gima nyaka kony development kata dongruok marwa e region mar Nyanza en ni nyaka waket lwasi makare mar ohala. Ere kaka inyalo ket lwasi makare mar ohala mani penjo maduong' nikech ibro neno mwalowa kaweyo counties moko gi cost of doing business ni malo. Nitie pogruok mar cost of doing business to gi ease of doing business. Ease inyalo keto kaka neno Professor Nyong'o kete Kisumu cha tenani en one stop shop inyalo goyo very fast ka en single business permit iyudo moko itudori gi ng'ato time online tiyude nyaneno nyamang'aye bo time jaduong' Chilo becho time kacha CIS in the process Kisino setime gi automate most of their services. To ease of doing business nyaka makre gi cost of doing business. Nikech inyalo loso lwasi ni yudo gik moko kidwaro permit gi yot inyalo bedo kata e bedroom ni titime tiyude mi print lakini ka koro idwa ng'iyo lwasi makare kaluwore gi chudo midwa chulo iyudo ka ni malo. Machielo mosehinyo investors wa kata juket mwandu biro gi ng'iyo counties wa to giringo. Counties wa onge kata land for expansion. Matina ahinya manigi land. Ndalo moko ka watero investors moko wa Pakistan moko be no ataki watero ne Governor Kaemba Trans Nzoia ane na luonge na tise ni TICE Trans Nzoia International Conference git sign gimoro ni expression of interest manye neno nyo bedo signed si alaka to kakoro investor bire ground wach romo serumo to yudo ni lo ngeto kata lo kano siemne ngano ne dwa timo production value addition e weche mag oduma mok ni oduma koro a Trans Nzoia to dhi Mombasa tirege to chako duogo mok nya duka machon waluongo ni mok jopuonjne koro ake no Mombasa iwinjo kuma cost of doing business bedo matek o akacha raw material odhi Mombasa o a Mombasa o chako ringo kore ka ng'ato chame a farmer mano produce go kwa mfano ka Kitale ka koro kane wadwa yudo motero ka gise sign everything yudo ni law and law ma under controversy it is disputed land lo manege yuarwo en gi yuarwo koro yudo ka investors thoro ringo machielo machako bogo investors wa makata wa sign expression of interest to governors wa nyaka ng'i kupogore gi law nikech law is a factor of production en ratili makelo weche mag yuto ge bedo gi mise ten gimoro ni cost of production inyayudo kobiro be wan gi stima madieri kech yo mastima lal go mwalo wasani maber ni broad based ka wayudo owadwa Pio Wandayi as the minister ni ochung' ne weche mag power mang na mul kanyo bende ibodo ka cost of production kani malo to bedo matek mondo mi jaket mwandu obi chieng' moro ncha na Alison President Museveni one of their summits the African Leaders Summit to no wach moro aere ga nikech owuoyo from non-theoretical owuoyo from practical perspective owacho ni wawe wuondore uru e Africa ka kwadwa ni mondo wadongre nyaka wang'i ni be waketo lwasi mabro ywayo ji kata mana local people private sector mondo invest nikech sama cost of production ni malo stima ni malo an investor biro to ng'iyo okonya yudo kaka renewable energy okonya yudo source of that oyudo ka stima lal oyudo ka kumoro gige ne kethore sto bang' ndalo matin otimo ang'owa oringo dhi mar adek en infrastructure maging'e ni koro donjo enablers mag investment infrastructure nyaneno ka giwuoye kata e weche wa mar Nyanza conference ni infrastructure yore karicho infrastructure ken yo kende eni kuma ng'ani dwa gere gine onyalo chopo nang'o to bende nitiere kaka inyalo county government kata national government nyalo support mondo kumodwa keto e mwandu neno mano bedo a serious gap
mano osechando investors wa pinje mamwalo wa. Yes. Machielo en ICT. Ingeni kaka piny medo sudo. Kineno Global World Index, Kenya nobedo rated the third best in innovation and ICT adoption. Jomane yomboa mana South Africa, Mauritius ka, mene yomboa. But bedo ni wan number dek in Africa. Okigwenge waduto makeche machalo weche mag wifi gini gosechope, the ICT infrastructure poko chopo nikech ng'ato dwaro ni otim e-commerce kosegolo mwandu ne kata lose mana Migori kata lose mana Uranga kucho division yo Siaya kucho kata lose mana Nyamira ka Borabu odwaro ni koseketo to nyalo keto the online marketing to kete lwasi mok ni ochandre go notere gazette kata ngoluong jo bahati makete TV to yudo kamagi kok nyal support to bedo matek. Lastly, and financial services, access to affordable finances nyalo miyo lwasi bedo maber ne joket mwandu kata mapiny nikech joket mwandu ken wazungu okeni ko luongo investment conference koro neno wazungu ko bedo kama olworo tent ne mano kore ku wacho no yudo investors and local private sector players joma ni kanyo go emoningo bed empowered. Diaspora ng'ama ni kanyo matiyo kata Botswana emoningo beni wakelo ne lwasi maber to wakone ne ka kinyiketo cottage industry moro ka manyalo regonwa kata chiemb gwen ndiko kata ji 20-30 mano be ang' na losie weche mag cottage industries miyo yudo ka koro gibedo motivated nikech giduogo dala ginyalo invest kama gionge access to financial services en very key ke George but kineno mwalo wa kineno economic survey mar 2024 Kisumu ema lead gi branches number mang'eny mar banks ka gin 40 then Kisii 21 Migori fuate ga 14 Homa Bay 9 then Siaya 8 lastly Nyamira 6 kupo ni moko nyo medore kanyo kaka DTB Bank nyo yepo oyugischa koro Homa Bay wanyakwano ni koro gin gimoro 10 but king'iyo the spread iyudo ka cost of access to affordable finances bedo malo koro kata ng'ama nyo retire kata kaka an kama mong'e weche mag investment wadwaro timo kolabo kodi ne wadwa yaw kata loso chiemb gwen dala gwengawa ma Kithere ka kucho kata Gwasi kucho iyudo kodhi obedo matek nikech iyudo ka interest rate bedo timang'owa odhi malo koro ang' ne wawuoye mag ni jodongo wa kata jotendwa oningo timang'o mondo mi kata banks obiro moyaw branches bende joma local makanyo private sectors kata manie Nyanza region be gin gi hilo moro mondo gidhi giol kata loan gitim weche mag investment iyudo kama gi kokong'e to wanyalo loso buche gi mang'eny tiyudo tok mano kombe odwoki tent odwoki to toki gari adek onge gimotimore kapok ing'ada nitie gimane West ilongo ni Lake Region Economic Block no loso gimoro ni blueprint Lake Region Economic Block blueprint kisomo blueprint no George no highlight weche duto investment opportunities may 13 counties kichaka gi Trans Nzoia, Nandi, Bomet, Kericho, then Nyamira, Migori, Kisii, Siaya, Homa Bay and Kisumu gite kaki kwano nyaka Busia iketo Vihiga Kakamega Busia Kakamega Bungoma Busia Vihiga kiyudo 13 gi noketo negi bedo piny magi loso and it took a lot of money sechego ng'amane was the lead consultant mar that blueprint ne poko bedo kata CS nen Owadwa Owalo masani deputy chief of staff kineno that book koponi wanyalo luwe Nyanza would rise the way kaka nanyiluonga ni Nyanza rising nikech o identify opportunities ere gimoningo team ma Homa Bay nyalo gerore to o share the same resource gi Migori to share the same resource gi Kericho to share the same resource gi Nyamira to Kisumu share kod Bungoma gi Busia gi Siaya based on competitive and comparative advantage to gino poko luwe nya expect ni mae gima nyoningo pidhi nyoro sama nyo iloso Nyanza Investment Conference
mondo governors wa duto draw from it summit margi mar Lake Region Economic Block cha ging'i ni Homa Bay ber ang'o onyalo gero ang'o, Kisumu ber ang'o onyalo gero ang'o. Ka Kisumu ber mchele, Homa Bay pur mchele, machine keta hero to Homa Bay supply. Okini Homa Bay be keto mare to Kisumu be keto. Mani gima that blueprint ne wacho. Ka watimo ma tibodo ka gwengewa odongore. All right. Yes. Ami thuolo mondo iwuo nikech gini